ma Kisii. Awinji eyo makare kane watudore kodu motelo kanyo ne wantiere county ma Kisii kendo koro sani wasechopo e county ma Nyamira, wantiere school mar nyiri mar Sironga kama nyithindo pod meno mana donje skunde. Ni school ni mar Sironga nigi nyithindo maromo moingo 2,700 kendo kaka nyalo nene get ka ma kaka weche chale skunde ni mar Sironga. Nyithindo mowuok kuonde mopogore opogore donjo kanyo ka ting'iyo begegi ma gibiro godo kapok gichopo kuondegi mag nindo e skunde ni. Ka koro bende kuma wantiere ni wadwa mana ni mondo walos kod jatend school kata japuonj maduong' e skund ni, mano principal ma school ma Sironga, mondo lernwa ni sani ma koro nyithindo donjo e school, sirikal bende wacho ni ok oyienegi mar riembo nyithindo. CS marwa ni mondo skul oyaw odiechieng' ma kawuono awaluwore tir kod chikno. To nikech population marwa duong', wan gi nyithindo 2,706, wapogo donjo nyithindo gi e kidienje ariyo. Odiechieng' ma kawuono wan gi jo form 2 gi jo form 4 ema donjo, kaeto kiny wan gi jo form 1 gi jo form 3. Adieri makende en ni jonyuol osegolo nyithindo kendo gibiro kendo waikore mar rwakogi. Awachako rwakogi okinyi ahinya ne nyithindo mawuok Mombasa. Odonjo ka saa 11 kogwen kendo awa receive gi maber kendo sani wadhi mbele gi rwako joma moko. Thuolo en ni wawito odiechienge manyalo romo 14. To kaka school onge excuse mora mora mibro miwa ni mondo wa explain gima omiyo achiel kata ariyo ok odhi kare. Omiyo timetable ma wan godo wadhi temo yuaye kabisa mondo mi wakony seche mano okethore ne nyithindo gi, nikech gin ema pod gin kod future. Mamoko go osebiro kendo osetimore, lakini ngima nyithindo gi en duong' ne wan malo gimoro amora. Jopuonj na osebiro ka kendo giikore ahinya mar rwako nyithindo gi. Timetable wayuayo kabisa kendo wan gadieri ni wabro dhi maber ka wawuoyo gi nyithindo mondo gimbende gibed nyithindo man kod danga wach nidhamu, gibed nyithindo man kod nidhamu. Kaluwore gi wach fees, kaka Sironga ok wajariembo nyithindo, emomiyo odiechieng' machalo kama PA executive biro mondo tim gima chik omiyo gi e Basic Education Act 2013 ni en tijgi mar wuoyo gi jonyuol mondo chok fees. Omiyo kawuono wan gi representatives mag form 2 to gi form 4 giwuoyo gi jonyuol kendo gitemo ahinya mondo mi kik nyathi dogi ni wach fees otamore. Ta ahinya jonyuolwa bende gin jonyuol ma cooperative, pok waneno pek kata matin nyaka wiche gi chakre. Omiyo ago erokamano. Erokamano. Kinde ma nyithindo medo donjo e skul ni, ang'o gini monego bed ni gibiro godo? Mokwongo sama gidonjo e skul, ahinya ne nyathi manyako, gin gik ma ginyalo konyorege e boarding. Mokwongo tik ne wan en sanitary towels. Kech mano ka nyathi onge go to tich bedo matek. Mar ariyo gin buge, kalam kod gik ma gidhi konyorege e weche somo. Mar adek, nikech ma ni en boarding, shopping items nyaka nyathi bed godo monyalo survive go chakruok tam nyaka giko. Kech tok thuolo ni to onge wuok mana kaka chik mar school wacho. Tunataka kuongea pia na ambaye pia atakuwa akizungumza na wazazi ambao watafika katika shule hii. Hebu tuambie hali koje, matarajio ya wazazi yawe ni gani? Thank you, Crispin Otieno. My name is Ruben Onyancha Machogu, the PA Form 2 Violet and overall PA Form 2. Today we expected the Form 4s and the Form 2s to report. Tomorrow we have the Form 3s and the Form 1s. And as you've been told, our students started coming very early, as far as from Mombasa, Kisumu, Eldoret, and about a half of the population of 2,706 have already arrived. We want to thank parents for that, and there is total compliance in terms of school fees payment, which is very important. We want to applaud our parents for the support we are giving the school. We are very happy. Let us work together as a team. Asante sana. Wakati ambapo wanafunzi pia wanaendelea kumiminika hapa, labda pia kuna pia mazungumzo specially ya wanafunzi ili waweze pia kuhamasishwa kutokana na likizo ambao wametoka. Yeah, the school has arranged some programs to talk to the students after having a break of around 14 days. And most importantly, they have also organized some programs that will ensure that they recover the lost lessons.
Alafu tunatarajia kwamba next year hapo ni mwaka 2023 kutakuwa na ile normal school running program vile ilikuwa before COVID-19, na tumeona pia mwaka huu kumekuwa na watoto wanaenda nyumbani, mara masomo yanasitishwa. Je, unahisi kwamba kwa maoni yako kwamba mwaka ujao basi masuala ya masomo yatakuwa yanarejelea kawaida? Yeah, I'm very optimistic. Come next year, the school calendar will normalize. Yeah. Thank you so much for speaking to us. Asante sana. Manaka kiwinjo no mane kaka chal mar wach e skul ni mar nyiri mag Sironga, kendo kaka ne wanyisi mokalo kama seche mane pod wantiere county ma Kisii, boma ma Kisii, ne waneno ka pod weche mag wuoth pod orochore kalore kod geche manok mane nitiere ma kowo nyithinde skunde mopogore opogore, kendo en wach no pod wamedo fwaro ang' wanyisu toke kanyo kaka weche chalo Kisii ka be nitiere nyithinde mokwamo. Jonyuol moko be ne wawuoyo go, moko wacho ni kaka onge geche chuno gi ni nyaka koro gidog nyithindo dala mondo mi ang' gine kaka gichako pango safar mar dhi e skunde mopogore opogore odiochieng' makiny. Ang' watudre kodu kanyo kwa nyisou mang'eny kaluwore kod dok mar nyithindo e skunde mopogore opogore bang'e kanyo. Erokamano.